Elizabeth Otieno. Jokristu kode mopogore opogore piny Kenya ne owuok oko mar dhialo odiochieng' mar Tich Abich Matakatifu. Ne gibago wuoth e apeyni e chuny boma ma Nairobi. Jokristo nobago lam kod tuke manyiso wuodh Yesu mogik ka idhi gure. Cleophas Oluoch ne oluwo nyasi no e kanise mopogore boma ma Nairobi kendo loso lipodne. Kanise kod ute lamo mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ne obago romo mar dhialo odiochieng' Tich Abich Matakatifu. Wuoth ne ochakore e kanisa mar Our Lady Queen of Peace South B Nairobi, kama Jokristo ne oting'o msalaba ka wuoth ne dhi nyime. Kaeto bang'e ne wachopo nyaka kanisa kopere Matasia mayudore Embakasi. Kae tugo ne obagi. Del ne chwado jal mane tugo kaka Yesu. Ne opodho kendo ne ochung'. Ne watieko wuoth marwa e kanisa mar Holy Family Basilica Nairobi. Koni ndiga mar kudho ne ochwe wi jalno mane tugo kaka Yesu. Luch remo bende ne otuchne. Jokristo ne ochanore ka ginyiso wuoth marabora mane jawar Yesu Kristo okawo ka ochomo kama ne ogure. Nyasi ni ne ochakore okinyi ma kawuono, kendo wayudo thuolo mar ng'eyo tiend odiochieng' ma kawuono. The way of the cross from morning. It started at 9 a.m. and what we are doing is taking the path and walking the path which our Lord Jesus Christ took in order to save us. And we are being reminded of the price that he paid in order to save each and every one of us. Bang' nyasi kod wuoth ma kawuono, chenro mamoko gin mage. Wan e kinde ma idendo ni Easter Triduum. Tiende nang'o? Easter Triduum are 3 important days within the liturgical period or the liturgical season, which started yesterday. Yesterday we had the Holy Thursday, today is Good Friday, and then tomorrow Holy Saturday, and these days are in what we call the climax of our faith as Christian. That is the resurrection of our Lord Jesus Christ. Jokristo ne golo duondgi e wi odiochieng' ma kawuono, ka giwacho ni ne gitweyo kuom ndalo mag Lent, kendo koro sani giko chopo. Geno magi gin mage. Bene chakruok ma yiewa kaka Jokristo. Geno na en ni bang' mae kata e kinde gi eki Jokristo mabura kata mana jopiny te wati gi thuolo ni mar yudo lokruok e chunywa kendo e ngimawa, to bende wayud lokruok e pinywa ma Kenya kae. Geno na machielo ni bang' ma sebedo ka twe ring'o ahinya gi gik mang'eny mok anyal wacho, lakini bang' ma to koro wadonje donge. Wan gi geno kwa Yesu oduogo for the second odiochieng' mar ariyo, waboneno ng'wonone to gigo duto tuoche chandruok moko matem mosekale gi ekonomi matekni, wan gi geno ni Nyasaye dhi timonwa ng'wonone to yore dhi yawre, wadhi neno madongo kokalo kuom mago. Father Michael Ndichu, ma en jatend kanisa mar Holy Family Basilica kata administrator, ne omedo siro jotelo mag piny mondo mi otie yo makare kendo maonge mibadhi. When people have become greedy, people who had been put in certain position and of leadership to take care of those who are in need, the citizen, when they elected them, they put them there hoping that they are going to bring change in their life. But they have turned against the same people who put them into the power. So he has been given that position to take care of those who are in need, but not to enrich themselves. Jokristo bende okwa mondo bed mang'won kendo opog gigo magintiere godo ne jochan, kaka yorno mar chwalo dak makare mar Jokristo. It is true that fasting, you are going to help the poor. Though the time is hard, but there is always a room to be generous and to help other people. Ramogi juang kama kako chal e county ma Nairobi ka Jokristo e piny mangima riwre kod jowetegi ka gidhialo sand mar ruodhwa Yesu Kristo. Kama kako chal Tasia e county ma Nairobi kod kuonde mamoko. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.